Machiegni kendo nyakwara mogo donje mago motenre gi weche mag ohala. Kamoro ni majan ma ipidho e pacho ka osemedo ndhadhu ne jo ohand majan kata doko ni dola mar piny Amerika pod pek ne siling mar piny Kenya. Cleophas Oluoch miyo ler kaka chiro mar majan osebedo e kinde higa mokalo gi higani. Lipot mar kambi mar Chai Trading Company Limited yango ni Kenya sani ni e thuolo mar adek e piny mangima tok piny China kod India e uso mar majan. Lipot medo ni Kenya nyago kendo uso chai e rang'iny mamalo ahinya e Afrika kama ogolo majan moingo tons 300,000 higa ka higa. Uso mar majan e kind higa mokalo kod higani osemedore gi siling bilion 5 ka uso ne ochopo siling bilion 88 higani kowuok e higa mokalo mane yuto en siling bilion 83. Kata kamano, ohala ne oidho kendo medore kata obedo ni uso mar majan e pinje maoko ne olwar gi atamalo 22. To gin gik mage ma osethiro ohand majan? Achiel kuomgi en okang' mane sirkand Pakistan okawo e tamo jopiny madho majan dwe mar 6 higani. Machielo en lweny ma osiniano e kind piny Russia kod Ukraine, ma bende oseduoko piny uso mar majan e pinje ariyogo, ma bende osebedo ka nyiewo majan mawuok pachoka. Piny Kenya koro geto yaro chich majan e pinje mamoko kaka Nigeria, Zambia, Burkina Faso, Gabon, Senegal, Estonia kod New Zealand. Geno nitie ni chiro mar majan biro bedo makare e higa manyien ka irango ni pinje mamoko nyalo bedo jonyiewo majan mawuok pachoka. Cleophas Oluoch, Ramogi TV.